ni mano e your pride ni ka gigo koko e liel. So mano nyalo miyo oganda wa ok dhi. To kiyudo joma timo kamano, tidhi nono skundgi tibiro yudo ni skundgi ni chien, ok gin joma odhi skul maber, moko onego tel n'oganda. So nitie timbego maseneno thurwa kata liel mane wan go ma ng'ato nyalo kelo. Amor ni jo Muhoroni o make sure ni liel odhi mbele morumo ma the family otimo neno, ma ruodhiwa mag chife mane nitie otimo neno, kata bang' ka tuoli osewuok. So ng'ama timo kamano kionge idea, to mano koro wach ni so ka support Nyasuna, but one members of the party. And emomiyo ineno ka biro kanyo kata MP mobiro kanyo, ok en a member of the family, but I gave him the due respect. Ni en ema nyaka odhi oluonga Tuoli. Iwinjo, and osebedo osiepna. En be ase campaign ne. I've campaigned for Ayiecho in Muhoroni. I've campaigned for Omamo in Muhoroni. So Muhoroni and give many people, and Muhoroni is like second home to the people of Nyakach. I also have interest in Muhoroni. So miyo Nyasuna's family and family maseng'eyo for long. Our parents work together, and Nyasuna is a young man we are nurturing. Kodwar ambition mare jo Muhoroni ema biro determine. An ok ago kura kuna. But to call him to talk a liel mantie, you don't muzzle opponents ni ok losi. Apani jo aduto mabiro Nyakach oseneno kata joma lero koda, kata joma laro koda governor. In Nyakach onge chieng' ma ji nyalo dhi ni yany ni biro ka in an aspirant. Any leader mobiro we treat with respect. We'll give you your chance. Ibro talk, Joa will listen to you. Kaetidhi. To kao ji moko kata 50 ne miyo kong shows the kind of leadership you are. Kar mondo ikony bereaved family kata orphaned children timiyo ji kong. Ni mondo dhi oba jomoko gi kidi kata nikete inia. And you take pride in that. Mano leadership ma time ne osekalo. Yeah, so ODM is a democratic party. We have Honorable Koyo, who is my friend. We have Nyasuna. Maybe we have other people, even Dr. Makombewa, who is also running for the seat, is my friend. So they will go. To candidates go be nyaka ging'ene gembe kamoro kata Makombewa gi kata Koyobe is running with my opponent. Amba bro dhi diko wigi kun, because they know me, I'm capable of doing that, and I'm equal to task. Mano be ker buogi ahinya. Erokamano mana kar miwachono, ahero gimiwacho ni in gi interest e Muhoroni kandie. Koyo ne clip moro wuok kama Koyo ne ywak ni chal ka gima governor ma Homa Bay mano Gladys Wanga ochungo owadgi ma Robert Nyasuna mondo mi challenge, to gini nokodhi kode maber. Ineno ni Muhoroni ng'ama nyalo tere yuno maber. Gino kata nyalo wacho kata ng'eni ma osiepni to ma be family friend. Gima notimoreno ne chalo nade? Wachane kendo nowachone. Ywak nitiere. James Koyo ma bende en mbunge ma Muhoroni ne wacho ni chal ka gima Gladys Nyasuna, mano gavana ma Homa Bay, chungo wadgi jadolo mondo mi o challenge ka. Gine pa chama achiel. Ing'e ni kisetiyo ne jogi maber, to an opponent obiro, to ok inya bedo in a panic mode. Apani Koyo oluoro competition with a young blood. Mane gino nyalo wacho kamano. Nyasuna jadolo is a brother, biological brother mar Gladys. Gladys is the governor mar Homa Bay. Jadolo is running for a seat in Muhoroni. Jadolo is an adult. Iwinjo koro ok inya tame from exercising his democratic right. Unless ni Gladys osedhi Muhoroni mowacho ni an ema chunge. An pok aneno kama Gladys owache kamano. So an aparo ni Koyo neno mana kambi mar Nyasuna ni biro malo. And then in a panic mode. ODM is democratic. Kata ka your brother is the chair or your sister is the chair, so the chair does not chair the nominations board mar ODM. ODM negi structures.
and they have ways of appeal. Mane momiyo kata jwa moringo miwacho noringe Linda Mwananchi gionge ma party oseriembo kata Sifuna, because nyaka obed subjected to the due process, and mane momiyo party osendiko negi mondo gibi giwachane korgi gimomiyo gikawo gigo. Din oseriemb gi chon, din en ye ODM is not a democratic party. So koyowe panic. Nyasuna like everybody else has a right koneno no nyalo chung. Ang'o miyo pod ok gi complain ni Abil Nyasuna, who is the MCA of Masogo Ward, is also Gladys' sister. Nekech okolar koma oronar, noka winjo kong'o ulando ni Gladys emokele mondo chung. Is the MCA for the last 10 years. Abil Nyasuna is the elder brother makata Gladys luwo bang'. We've seen people, we had the party leader Raila Odinga, and we had Ruth contesting in Kisumu. Pok naneno ka jomochungi Ruth in Kisumu wacho ni Raila okelo nyamingi mochungo. We had Oburu running for Senate in Bondo. Onge kama ne ng'ato osedhi mowacho ni Raila was the party leader in mochungi. Oburu was the MP in Bondo. You saw somebody else came and took over Ochanda. They ran against Ochanda. So noko chunge noko miye ticket because ODM is a very democratic party. So apani mago nyiego magitemo kethogo. Nekech nitie joa maber ringe chama ka, to gimbe gichung' nyamakara, mago bebedo ga siasa ka. So nitie jomochung' nyamakara mwang'eyo. Ang'e ni nitie jomochung' nyamakara. Yes. Erokamano. Wadwa dhi Nyakach. Nyakach ji lwaro kuma bende koro idwaro ni. Nitiere ji laro jopiny to ji lari. Ji laro jopiny ne gidwa kura, jogo ma bende koro chung' madwaro mjumbe ma Nyakach. Nitiere ma jogo ma bende lari nikech ging'eyo ni in kaka thuondi kata thuon ma Nyakach. Gino ma bende wacho ni an koro ng'ane masiro ema dhi kawo komno ma bende koro aweyo. Oganda mathoth ma Nyakach, ma jo Nyakach osegombo winjo ni to ma mjumbe marwa koro wuok dhi male kom mar gavana, to Nyakach iwegi ng'a? Nyakach ok anyal wacho naweyo gi ng'a, nekech Nyakach nigi joa mang'eny mang'e ni nyalo rito kom mar MP. To joma nigi teko mar yiero kom mar MP manomiyo an owuon naonge teko manyalo yiero rago. To koluwore gi teko mar Nyasaye notiyo gi jo Nyakach moketa kanyo. So Nyasaye manyalo keto ng'ato, to koketi to nyaka ilos gi jopiny, nekech Nyasaye tiyo gi dhano. Ok otiyo gi dhano miloso gi jopiny ma jopiny ochung' kodi oungi mkono tidhi adhi bedo MP. Wan gi ji mang'eny madwaro, to giduto ok anya wacho nanyalo ungora gi ng'a, nekech an koro gichalo nyithinda duto. So abiro rito ma jopiny omiya. Ka party be osedhi mogogi peksi moyud ni ng'ane maber machamo miyo tiko mar ODM, to mane ng'ama bro ungo, mane kama koro abro dhi mondo campaign ne MP no an be Nyakach. Koro sani to ok anyal wacho, kech gichalo nyithinda duto, ok inya wacho nahero moloma. Lakini nitiere miero gi chunyi. Kata ka hero gi chunya to ok anya wacho. Ok anya wacho the public na wache. Koro ang'e nahero gi chunya. Nekech luo nogo ngero be kamoro ni nyabondo mohere moyieyo ng'ado. Koro mano ok idhi ni wacho king'e ni hero nyathi molo jomoko. But gima ng'eyo ni ng'eny jo Nyakach be dwaro nowinj pacha, nekech tich masetiyo negi. Dhano ok heri nono. Ineno ka ne wan Muhoroni, tineno ka jo Nyakach nyalo sungore ni gin gi Technical Training College, which is one of the best in the region, with equipment go moko kinya yudo kata Kisumu Polytechnic, kata many polytechnics in the country. Neno ka nche watimo career fair manyiche nokelo nyithinde waduto. Nitiere gik miluongo ni insecurity ne chandowa. Ineno ka Nyakach have built more police stations. Kidhi Kapsorok, kidhi Katito, kidhi Sondu Miriu,
kidhi got Kawaombo, kidonjo Sondu, wasegere. Kidonjo Goro kamwagere TTI, wasebuild. Kibiro Kadisi marwa, ibro neno kaka wasetemo mondo walos utego eko. Nyaka ka police kata man Papo Nditigo. So we've invested in security. So jothuru ong'eyo because security was a big challenge. And mane momiyo gi appreciate my leadership in Nyakach. Kech many people seneno gik matimo mwa reduce. Chon ne ji nindo gi dhok e ot, kendo kidhi tinyalo nyisi ni wasebiro konygi wakawgi. Ne kawogi gi maundu. Koro mago dok chien. Nitie achiel malidhore, but koro gidok chien. Jowa bro ng'iyo gik mwasetimo e yore mag skunde. Nyi neno ka nyiche skunde otimo penj higa mokalo. In Kisumu County, kakurigolo Maseno, to skunde duto mane ni e top 100 ne neno kowuok mana Nyakach. No kowuok ineni sub-county gin kane wadhi kucho. Kibiro kacha ne dhi Nyabondo nyathini somo kata somo Nyakach Girls, tibro neno ka nasetiyo mwaketo lam modhi nyaka kuondego. Sani lam manogiko bochno nyasetudora gi sirikal ma wantiere mar broad based. Malam no koro idhi tieke kowuok Oboch modhi nyaka Kusa ka bodhe tie nam. Kendo moro dhi biro wuok nyaka Poko madhi e tong'wa gi Homa Bay. Moro be dhi wuok Atito to donjo Awase ko otudowa gi Kano. So magi biro ease life ne jowa and improve security. Kendo biro keto wuoth bedo mayot. Nitiere moko ma pod aluwo moko wacho ma pod ok watieko. Kaka mo wach ma wuod Nyayweyo wacho ma wuok Kapsorok. Oracho chando jowa. And gin jomosechung' koda kabisa yore mag kura. Embe waluwo wechege mondo enbe wane kaka wabro lose. Erokamano. Kaka wuod Nyakach modongo Nyakach, mochako yudo telo ma Nyakach, motiyo ne jo Nyakach kuom terms mogwaro, sani koro iwuok e komno mar mjumbe, idhi e governor. Nyadhi mane ma bende samoro kata kibedo e projects duto misetimo ma samoro kibedo piny to mori wacho ni adieri gini to natimo to iyudo ka chunyi bende ne gimor Nyakach? Erokamano. Apani gik manyalo wacho nasetimo en improvement mar infrastructure in schools. Nyakach nigi schools mang'eny moloyo any of our sub-counties within Kisumu. And aparo kata within Nyanza. Kech kang'iyo skunde man Nyakach, kamoro skunde man one ward in Nyakach oyawo skunde ma Kisumu Central te. Skunde ma one ward mae kagolo Nyakach, abro yudo noyawo skunde kata ma Kisumu East, Kisumu West and Muhoroni. But skunde wago ng'eny gibro yudo kasetach ngimagi. Nitie moko masetimo ma we coordinate through Harambes. Nitie mang'eny mwasenyiewo negi buses, nitie ma pod wadhi nyiewo. Kaka sani nitie bus madhi nyiewo ne nyithindo mong'ol miluongo ni St. George Special School. Gin nyithindo mong'ol maonge kaka wadhi keto negi bus. Nitie achiel kuom jowa manohinyore manoyudo ajali ma pod apani unyalo paro Koptik kanoa e liel Nyahera. Ma bus no be nodhi. Aparo negi mbadhi ywe wang'i, adhi nyiewo negi bus manyien. Put in the budget we paid ilosogi. Nitie skundwa machon miluongo Nolembo manochak mana gi people like Tom Mboya and the late Samson Odoyo. So in honor of those fellows and then one of the longest and the oldest schools in Lower Nyakach, I'm going to buy them a bus, among others, Magoma this year. Next financial year, we'll also do that. But Kibiro, Tibro Dokanitie, many places ma we are changing all classrooms. And in Nyakach, Sani, most schools,
you will walk on tile ok ibigin. Kana chako nego nyithinde skunde wa mang'eny. So mago wasetemo masani ng'eny skunde wago. Infrastructure nitie schools ma change all classrooms. And moko watimo through CDF, nitie moko ma through my connection, CSR, or inviting some of the leaders in Nyakacha and we come together. So nitie mago mabwatimo mwamanyo jowuoth wa maoko. Nyasaye beto gwedho lwetgi. Ok atimgi as an individual. Koro gikonya tijni endi. Yeah. Erokamano. Idwa chung' gavana kaka ng'a? Isomo kanye to isomo gi ng'a? Mago ne wach moya kuom Mheshimiwa Adumo Wuor madwa chung' gavana ma Kisumu County. Wach nodhi ahinya. Isomo kanye? Isomo gi ng'a? Tidwa bedo gavana ma Kisumu kaka ng'a? Mheshimiwa idhi e kom mar gavana 2027 jochung' mang'eny. To mana kaka iwacho ni oganda Luo dwaro jatelo makare. Japiny jo Kisumu duto koro neno jogo ma bende koro nie ng'wech. Wegi jo Kisumu. Erokamano. Nyoro nyathi ywago osiepna miluongo ni Abuya Nyakwaka. Manche en achiel kuom johala ma Kisumu ka. Jubilee Market maseng'e kuom ndalo mang'eny kendo achiel kuom josiasa. Ka nyathi ywage to nitie jachung' moro manyoketo mine moko ma kidhi to gidwaro ni gigo koko mondo kik winj weche miwacho ka ji nie liel. Mago gin timbe mag jomokuong. Kinyalo dhi kama ji nigi lit tiwacho ni dwaro ni tel ne ji. Kata mana MCS wa ok ane katimo kamano ma Kisumu. Mano kata MCS wa oloyi kidwaro gavana. The MCS wan go Kisumu ka aneno ka many of them are very polished. To kin ng'ama dwaro no bi otel ne jogi tidhi e liel timiyo nyithindo kong'o. Kata idhi ichwekogi orogi e liel ni mondo gigo koko kata gipamni. Chik jaluo chon liel ne ok pame. Pame liel en kuong'. Kaeto ka ji osaye liel tiwacho na dhi amiyo u 200. Kwadwaro leadership makare to ji nyaka bed transparent. Maseche moko ng'ato nyaka ng'e. Kata pese gin kata financial campaigns bedo control. Kech idwa mabedo gavana ni dhi pango ji. You can imagine a governor ni koro kaka wan ganyang' cha ni en gavana ni kotieko liel to keto ji ni rie duro apogo u pesa. Ok ne kare. Ang'eni johari need kendo jowa chandore kendo gombo pesa go. But nitie yore minyalo timego and not to win the vote. Mani luongo ni voter bribery. Tinyalo mana bribe ji. If you are popular, why bribe the people? Kipani in popular ni dwaro kom mar gavana. Ang'o midhi kwecho te kwayo pesa tibiri bribe go ji. Nyis ji your true worth. Nyis ji gima in go. Nyis ji gope mag in go. Iwinjo nyis ji how you acquired this property. Nyis ji kumiae gi kuma ne ichake gi kume dhiye. Yeah, you should be very transparent to the people. Mane kinyalo nyiso ji ni kibedo entrusted with the billions coming to the country, then you can be able to take care of it. An kata kadwaro governor been a town clerk in Kisumu. The town clerk is a signatory to all the finances which are raised by the local authority. I've been an advocate handling even people's money. So you can be trusted if the people can trust you with their money. You've been a town clerk, you sign this thing, the money. So the people can look at your background. That is why I'm saying you must check these fellows. I've told you Nikidwa Bedo, governor, nyise ji nini some school money. Primary time school money te yudango, bring your graph for the public to vet. Kaiti nyis ji ni secondary ni time school money. To skundi no ne perform nade, to jomoko to no dhi nade. To imbe ne kalo even to join the university. Kidwa bedo governor,
Ok inyal nyiso ji kaka an kamoro ne an mana e Law Court Kisumo kacha adhiye to an mana clerical staff tadwa nyiso ji ni an magistrate or an advocate. Samoro idwa nyiso ji ni I'm a doctor but you're just a nurse. So that one means you are cheating yourself and you are cheating the people. Can the people trust you with that? So omiyo niche na kwer ni kidwa bedo governor tichung so that the people know joma they can go to give them a testimony about yourself. You count even your classmates. You count schools money there. You know ni mondi beda governor, there's a basic requirement that you need to have a valid degree from a recognized university. Why tell the people you want to run for governor when you know you do not have a degree, onge get a degree? Yeah. So maga are some of the questions mwa penjo and mage maseche moko kelo yo mathurwa ka. Koro wanyiso joane jopiny wonge jothuru wonge, they'll decide ng'ama ging'eni they can entrust with the future of Kisumu and the future of their children, because the current governor has set some standards we need to mondo wa maintain going forward. Mheshimiwa kapok watieko nikech saa yemonda penji oganda luwo samoro bende penjore ni kaka Mheshimiwa Duma Owuor ma bende umbe lach nikech sani iseloso osiepe Kenya mangima. Ang'o momiyo idwa chung' governor ma Kisumu? Daki wan gi position mang'eny, wan gi senator, wan gi governor, wan nyaka giko mar ker mar piny Kenya. Ang'o momiyo governor ma Kisumu? Seche moko gik ma ji dwaro gi yugo step by step. Ok an ng'ama ohero adho ka. An ng'ama cut his coat according to his size. Adhi e gima ng'eni oromo koda at the right time. Ni time ma wantiere ni ok an more prominent moloyo Anyang' with the positions he has held, with the political experience, because they were political fathers at the advent of multipartyism. He has suffered more than I've done. He has faced more threats than I have done. So I've walked under their shadow. And I think I would be one of the best people who has understudied them, who can help Kisumu. You cannot run nidhi chung ker to thuru chien katewe tidhi ng'auri gima nyalo miyo iwile gi kaembi kaka jomoka winjo wacho. So we want to go for what we know we can be true to our people and then bedo governor. Kech kaema I've worked with the local authority. Local authority aware the devolved system when I was going to parliament. And I believe I can deliver to the people of Kisumu and pick it from where Kanyasayo our governor will leave it in 2027. Professor Wae legacy moro ni Kisumu in Europe. Lake mari maduong' ne jo Kisumu County kata lokruok midwa kelo negi. Lake mara maduong' ne ka Kisumu town and Europe, to the Kisumu sub-counties will be Singapore, China, or Japan. Yeah. Erokamano kao thuolo makende mondo miasoma ne comments moka chila ria deka to wadhi tika nyokoro mgejuang. Ma iluongo ni Duondo Nagi koro samoro bende wakao thuolo makende mondo mi wasom penjo ponono wanyalo bedo kandie gi penjo mora mora. Wan kage ilongo ni Triza Makagumba Junior wacho ni amore wacho mar idhi nyone former school Naki Bus but podago na bae mano wacho ni school mi wacho ni dhi nyocha. Wan gi Vincent Kajomo wacho ni watching live from Game Rise sub-location in North Nyakach Ward, Nyakach sub-county, together with my lovely wife Lilian Onyuro and my son Zurel Onyuro, Awasi Katito Road. Wacho ni Awasi Katito Road, rach sana. It's under program tarmacking. It's going to be tarmacked. Awasi Katito Road. We've put on the program for tarmacking. Yeah. Then one kagi kange the live channel wacho ni we are listening erokamano Peter huku pinya Mheshimiwa Duma giwe pako wanga sechete wanga kata ting bade to onge kama odhieka idwaro governors to
many japiny ilos go. Ang'o japiny paro ni ichung' kod Governor Wanga kabisa? Because I'm loyal to the party. I'm loyal to the party, not to Wanga or anybody. Just tell them I'm loyal to the ODM party. The way I've always been and will always be. Jakambai Meya wacho ni kao mos mowuok kuom jo ohala masondu tich ni ne luwi wuon owuor, Nyasaye oritnwa in. Vincent Ouma okay, mine pa japiny wawasom ni ng'ato penja ni your relationship with Babu Owino, his relationship with Babu Owino. Babu Owino is my friend. Babu Owino is my friend. We talk. I guide him where I need to. We've not talked lately, but I think even when he wanted to become an MP in Embakasi East, I played a cardinal role. At that time, I'm one of the people. Mano biro molosogo. Mano guide kakonya donjo Nairobi. Because I'd worked in City Hall and worked with many leaders who are in Nairobi. Yeah. Ariela and we still wish him well. I've told him he'll have a good future in ODM. Yeah, you can, if he's in ODM, he'll have that future he wants. Yeah. Yes, he'll have that future he wants. Arielo ja Nyamasare wacho ni Aduma kopo ni party okomi otiko e kom governor, ibiro gi independent koso? Mano japiny penjo. Fear is never in my vocabulary. I've never gone wrong in politics. Yes, I'll secure the ODM tickets. Yes. So, I'll work for it. You'll work for it? Yes. I'll campaign at the right time and get it, because it is the people who will give you the ODM tickets. Yes. If you win in the primaries. Yeah. To oganda moko bende wacho ni inachiel kuom jo chama nyalo favor mheshimiwa. Hapana. Kagiri word loyalty. ODM does not reward loyalty. Yes. You have to work hard for that, for them to also recognize. Unless you want to be nominated, wait to be put on the nomination list. But me, I've always worked with the people. Yes. Mheshimiwa Nyakach ogolo kacha ya wuoi kata mana ruedhi bende ma wuok Nyakach madwaro koma achiel mar governor. Nyiswa ni ma wuok oko mondo miyo unyis japiny ni upoguru mbele kacha udhi uru mondo gol wuod Nyakach achiel, kose ng'ato ka ng'ato dwaro mare. Be une riwruok? Nyakach kata kom mar bunge mang'eny osebedo ka wuok ga. But apani seneno ka kom mar bunge no kata kiwuotho Nyakach pok neneno ka ndiko kata t-shirt moro nyenga kata ogudu moro, tineno ka gigona ga kura. So jomowuok giendi have never been tested. They've never tested their popularity. They are making a maiden attempt. So let them go and try. Nyakach will speak. Yes, at the right time. Penjo mogik kama ka kuom japiny Owino jatelo wacho ni ask mheshimiwa about Kolweny Sondu Road please, mbona haijawekwa lami? Kolweny idhi kete under the World Bank Ring Road. Yes, idhi kete obeda mos. Gik mabeyo ok bi kamano sani wasekete idhi time. Ase lose apani e pod en mabor. Yeah. Kokamano kuom gajwang' kamoro amora mintiere nikech sa ka thuolo makende magoniero kamano maduong' ahinya kuom kete mane chuny Onagi TV. Dundo jaluo chakre ne wachaki ka wan kande kachiel kod moluor mheshimiwa Aduma Owuor ma en kacha mjumbe manyaka kuom gajwang' kendo jachunge komno mar gavana ma Kisumu County ga 2027 kabine nwago kod mbaka kany kuom gajwang' ro kamano maduong' ahinya kuom ote magi mabendi kelo nwa sudo kany kuom gajwang' med mana kete chuny Onagi TV luwe chuny Onagi TV Facebook pages mogwa, chuny Onagi TV TikTok, chuny Onagi TV kati subscribe channel maro mar YouTube mar chuny Onagi TV. Ro kamano ne japicha mara Felix Omondi motimo matek maneno ni iyudo pichni maler kowa achiel kachiel e studio mag chuny Onagi TV kachiel koda Medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore wuod Ofunyo Jerusalem motimo matek mondo miyo yud picha no e yono makare. Kapok watieko nyakoro gajwang' adhi kawo thuolo makende mondo mi mheshimiwa thuolo mare makende konyiso kacha wach ne mogik
Anyakoram Gajwang kendo kutieko nwanto piny luo chomo kanye mheshimiwa ma en kamera mari kinyalo loso gi japiny. Adwaro nanyis jowa ni gima duong' ahinya ni manyaka wariti kwadwa ni warit legacy mar baba kata mar Jaramogi en ni mondo ogandawa orit chama mar ODM, mondo wabed united e chama mar ODM, nikech kuku mar ODM en oganda mar onagi kata ka jomoko kanie iye kanyo. So mane mo wadwaro ni mondo wawach. Adwaro ni ogandawa mang'eny oparane pado mane moluor manosewewa Owino Jashirati nogolo ne Jaramogi konyiso oganda marwa, oganda maginyalo winjorego kata ka weche obedo matek. Kaluwore kanyo apani mano nitie pado mnoket kitimonego Jaramogi rapar kowino wero kopo mare. Mano nyisowa ni joma nyalo bedo go gin mana jogot. Koro apani mago ogandawa oriwre mondo kir thuwa gi oganda mamoko. And wang'i mbele and siasa kir pogwa ahinya, mane gima dagomb ni mondo anyis oganda marwa. Mondo kwariwore to thurwa biro dhi mbele e yore mag dongruok. Paro mwanya bedo no wan gi paro mopogore kisiasa, kir dhi nopogwa ma waket gik moko ni ng'ato koro nyalo paro nolos ne jowadgi moko jomaundu, mondo wariwre mondo wadhi mbele and in supporting sirikal manya wan go sani ni. Yeah. Kech siasa biro ji biro go kura, and kata ka ji ogo kura to kura igni 5-10 sani nyiche ka jo ae kura. Sani ngima mar bunge mwantie sani ni odong' mana gi dweche 10 kende to ji dhi e yiero. So ananyiso jowa ni weche go kir pogwa mondo wabed united, so that wanyalo konyo jomosetiyo goti mondo wanon chandruok mang'eny jowa nego, wabed ni wanyalo konyo jowa man gi needs gi chandruok. Like Kisumu wasebedo gi weche mag insecurity mang'eny, kata kwawe moko mwacho mag kisiasa jowa mang'eny maseche moko inyo gi jomaundu gotieno ka piny oseloko mudho. Kwariwore to gigi biro medo dhi mbele and thurwa biro dok chien. Adwaro na tek opportunity ni mondo be agone colleague mara miluongo ni Jared Okelo mos kuom wito mama mare manyo wito mang'eni biro yik bang' jumbe 2 nye wadhi wachung' kode, tadwaro na gone mos. Mar ariyo adwaro na nyis jowa ni kiny abiro bedo gi bura consultative meeting madwa na winj pach joga ma jo ODM manyakach kiny. Nitie officials maseluongo mag ODM and all aspirants manyakach mwadwaro ni waket wiwa together mondo wa consult wang'e kaka wanyalo dhi mbele gi challenges mantie gi gik magiparo ni onego atim kata gik magiparo ni chama marwa onego otim. Koro kiny narom kodgi. Koro adwaro na nyisgi kamano. Kata nyadwaro na nyiso oganda marwa ni majoga machung' negi Nyakach ni kasetieko burano to nitie wuoth mabe anyalo biro dhi e piny mar Amerika manyalo dhi. Nitie buche moko man go Amerika mabiro dhi kochakore kiny gotieno nyaka rumo mar dwene eka biro duogo. Koro anyalo biro bedo maonge. Koro agombo ni mondo gilamna kadhi to Nyasaye otelna mondo adhi maber mondo waduogi. Yeah. Erokamano. Tieko gi comment achiel ma jowinjo Owino jatelo wacho ni I love Aduma because he give platform to everyone including the upcoming young politicians. He is the next Kisumu boss. Ask Mheshimiwa about Kolweny Sondu Road. Mbona hajawekwa lami pano mano sepenji miduoko kamano to kapok watieko en gi jodito mani iwuotho go ka kwanyalo luongo nyingi kata wanyalo tieko. Inyalo miyo gi shout out.
Koso tika. Erokamano. Kanya nitie gosiepna miluongo ni Abilo Mondi, mano wuod Kakola. En one of my PS mawuothogo. Kaeto an gi wuod Agoro miluongo ni Kevin Sodongo. Yes, mano ba achiel kuom jolweta mantiere ka. Kamano wan kaka Chuny Onagi TV adaka thuolo makende e lo joma bende watiyo godo kandi magoni erokamano maduong' ahinya kuom kawo thuolo kendo yudo thuolo mar bedo kodwa kandi kwago mbaka, kendo kuom duoko penjo achiel ariyo adek mabende jowinjo neno godo kata joneno penjo to ng'eny ka ok wasomogi te. Ang'e ni biro yudo thuolo to ibro neno kaka bende samoro japiny dwaro achiel ariyo adek. Erokamano maduong' ahinya kendo wageno ni idhi chopo kopo ni wadwaro mondo mi chak itwag gi japiny. Wambe wawishi mondo mi ibed gi wuoth makare kidhi e piny Amerika, ikelnwa ber gi japiny. Erokamano. Kamano nyakora Mgajwang' akawo thuolo makende magoni erokamano maduong' ahinya kuom kete Chuny Onagi TV. Med luwo wa pages mago Chuny Onagi TV, TikTok page Chuny Onagi TV, Facebook page kati subscribe YouTube channel marwa mar Chuny Onagi TV. Manetai chendo ni enan Steve James aka Nyakwar Nyarunyi Wan Uritu Masane. Ma en duond Onagi.